Iye ni ojende ong'eyo gima dwaro. Yes. Aparo ni inan kodi gi lweny mang'eny ahinya. Yes. Inyanya penjo mang'eny. Yes. Kata kamano wadogare na iro kinda kaendi mondo kindo nyiswa ni Tom nikech achiel kuom yore go mag kata function maduong' mar Nyakalondo. Yes. Kata media. En ni at least ji owuoge gi gimiluongo ni the right information. Sure. Ka achiel koda puonj. Yes. In kaka koro ka wawuonde ni wamii kanyo endo voice mar Ojana sani. Kechi wacho ni thoth gi okia gima gidwaro. Kabisa. Now, chal ka gimi temo wacho indirectly ni some of the things ma ojende push issue based gin issue based kuso gin personality driven ma yudo ka samoro ng'ate mochung' e tokgi to gin gi wuon ok ging'eyo gitimo mana gima ng'acho wacho ne gitim. Kafaya kanya duki penjo no. Ojende masani ni. To ere by the way ere kaka inyalo miyo gi paro mar mondo gibed gima ging'e maber ni mato margi ma en agenda ma margi wuon. Ema duoki osiepe. Yes. Penjo maber kabisa. Kenda ngiso wadwa ni ok take time mare. To history mo wacho mar James Bob Agri Orengo no and the team mo gik nyaka kuma wachopo sani ni. Gik values mane gidwaro kod motimo kanya chalore. Ingene kane James Bob Agri Orengo, Raila Amolo Odinga and the team ne nie pap sirikal Moi Kafaya ne gidwaro gimoro ni multipartism. Edwan chama obed modhuro mondo ng'ato ka ng'ato nyalo dhi e chama modwaro mo obed jatelo. Ni dwaro chama modhuro. Mission mane gin go ne very clear. Ni wan odwan Kenya obed Kenya mar uhuru manyalo bedo chama modhuro. Okay. Right? Kach ochakwa bedo gi makoro manyo decentralized system of government, the devolve. Nwandwaro ni pesa o amalo to biro ni japeny. Iwinjo? Nen clear objectives. In gi gimi gori ne, maluno lemo ma wachacha. Iwinjo? Kopo ni ien an ape awacho kane intie jatelo ma dwar Ojana, gi jatelo ma nyalo welcome Ojana. Emomiya mention Gaucho kod Kasmuel Makoure. Sirikal mar broad-based government ne en sirikal molos gi Raila Amolo Odinga kod William Samoei Ruto. King'iyo Raila Amolo Odinga's political party Kafaya, ibo yudo Kasmuel kod Gaucho kobede mesa kanyo giwuok gi Raila Amolo Odinga. Tieni ginyalo wacho interest ma joma tindo cha e mesa kanyo. King'iyo sirikanda. Kwa hivyo Kasmuel ni ndima samore kata mana Gaucho kuom ranyisi. Yes. Ineno ka gin jok makuru nego bedni samoro ojende chako neno kaka jok monego tell. No, tell. one of the representatives. Okay. The leadership dwaro experience be. Then question en niya. Okatami adimi the question en niya. Yes. Mkechado na direct toward the right direction. Yes. Ka Kasmuel ni maka kise accept ni neno ka ojende nego bedni samoro nene kaka achiel kuom jotelo. Gimata mo wacho. To now, why is it that the same youth ema kokalo kara mane social media gichako troll kijana ni endi ni nyathini mbesore ahinya? Ema ng'isi niya, mi wach nyaka chiel kanyo. Ni ineno youths ma dhi street gi. Magi youths ma kia gima dwaro. Intinga mani ng'egi. Madwaro destabilize government. I'm telling you. Koro gimomiyo I mention nying mar Kasmuel Gaucho. Yes. Ni broad-based government wan go ni otele gi ji ariyo. En Raila Amolo Odinga kod William Samoei Ruto. Dwapenjo Raila Amolo Odinga ni chama nene bonyalo accommodate joma tindo. To kwang'iyo ni e tebo ma chama ne nitie ni inya yudo Gaucho kata Kasmuel. Kichaki dhi sirikand William Samoei Ruto. Iwinjo Kafaya. Ibro yudo Eric Muga majamerucha. Ibro yudo kata mana Raymond Omolo ni okonga maduong. Ibro yudo kata mana nyemilongo ni Julius Korir. Inge Korir. Mar Foreign Affairs ni. Yes. Ibro yudo kata mana Veronica Nduva. Mago joma tindo. Tibro yudo kata Fikirini Jacob Mosip Nyiene. Tiende ni sirikal ose absorb joma tindo ma ready to learn. Kidwa bedo ng'ama tin, kidwa bedo leader, nyaki bed ready to learn. Kibedo ambitious, tidhi kethori kako wadwa ni kora kuwere. Mara ariyo kibedo ng'ama tin moke oyie mondo learn from elders tikethori kilungi ni ambitious. Masese ni ruma kabisa. Itie joma beyo ma wabon leaders but gimano ketho gi nikech they were ambitious. Mano reality. Waduoki. King'iyo history mar Tom Mboya. Michak ng'i history mar